Wamiyo nying Nyasachwa duong' nikech owinjore, en Nyasaye maber mapok olokore. Adwaro mondo wasom Muma to kapok wasomo to yie mondo walem kodi. Wago erokamano Wuoro Maler. E ngimana amor kendo aluori Ruoth nikech gik mitimo dongo. Ka an ka taketora e lweti kaka jatichni. Aketo studio mar Lolwe e lweti Ruoth, aketo joma tiyo e lweti Nyasaye, aketo joyalo te, weche te man ka aumo gi remo mane ochwer e msalaba Kalvari. Ema idwaro ni mondo otimre komanda. Aselami kayie e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Wasom kodi wuok kiyiena. To wasom kodi muma mar wuok 14. Ma wiye malo wacho ni jo-Israel ong'ado nam makwar. Abiro somo wes 15. To ang' wanalem kodi. Ka Roho Maler ochako meda moro ang' wanamedi. Yiena mondo asom. Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa niya, mar ang'o iywakna? Wach ni jo-Israel odhi adhiya nyime, kaw ludhi irie e nam mondo nam opogre koni gi koni. Eka jo-Israel ong'ade kawuotho e lowo motwo. Abiro jiwo jo-Misri mondo oluw bang'u mondo oluw bang'u. Nyinga noyud duong' kuom loyo Farao gi joge mag lweny gi gechene kaachiel gi joidh farese. Eka jo-Israel, eka jo-Misri nong'e ni an kara an e Ruoth Nyasaye kaseloyonegi. Malaika mar Nyasaye notelo nyim oganda jolweny mag jo-Israel moa modok. Malaika mar Ruoth Nyasaye mane otelo e nyim oganda jolweny mag jo-Israel noa modok ka ng'egi. Siro mar bor polo bende noa e nyimgi, mi odok ochung' ka ng'egi, kopogo kind jolweny mag Misri gi jolweny mag Israel. Bor polo nokelo mudho kanyo mi piny noyuso piyo piyo, kendo oganda moro ne ok osudo machiegni gi wadgi otienono duto. Musa norieyo bade e nam, mi Ruoth Nyasaye notugo yamb ugwe mokudho matek otienono duto, mi nam nong'wel kendo kama ne pi nitie nodoko motwo. Pigno nopogore diriyo. Amiyo nying Nyasaye mar Israel duong'. Wes 14 e wang'e chapter 14 e wang'e wacho ni jo-Israel ong'ado nam makwar. To an tawacho nadwaro mondo asom wes 15. Muma wacho ni Nyasaye nowuoyo kod Musa mopenje to Musa, iywak nikech ang'o? Ang'o momiyo iywakna kama? Nitiere ywak ma ng'ato nyalo ywak machopi e nyim Nyasaye. Ywak machopo e nyim Jehova Nyasaye. Musa noywak ka chandruok orome. An bende luoro jatelo mok lam ne joge. Sama ne Musa ywak, nolamo ne jo-Israel ema noywak negi, ok ne ngimane, noganda mag jo-Israel. Jatelo nyaka lam nogandane. Nikech ka ok ilamo to pi dhi ywayi oko, dhi muomi. To ka walemo, wasiko ka walemo, ka waywak, to Nyasaye nyaka wuo. Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa niya, mar ang'o iywakna? Wach ni jo-Israel odhi adhiya nyime. Kaw ludhi irie nam mondo nam opogre koni gi koni. Eka jo-Israel ong'ade kawuotho e lowo makwar motwo. Nitiere ywak manyalo chopo nyim Nyasaye momiyi direction, monyisi ni koro gima itim, iseywak gi kinda. Tim ma mondo ma obed kama. Ka ng'ato ok olamo Nyasaye mochopo e midimidi mar winjo Nyasaye kawuoyo. Wan gi dhako moro e Muma kama ahero kabisa iluongo ni Ana. Ana ni ne en chi Elkana. Ana ni ne nikod nyieke Penina. To Ana ne migumba, nolor, noonge nyathi, ne en tasa. Kata kamano, Nosiko kolamo Nyasaye. Odhi otimo misango ne Nyasache to lamo. To kata obedo ni notimo misango to lemo, to dwoko ne onge nang'o? Nikech ne pok ochomo tir Nyasaye gi chunye kolokore, moywak maber, molokore e richo, modong' nodwa neno Nyasaye. Odiechieng' achiel kende kama mahono, dhakoni noywak, odhi otimo misango Silo, otero chiwo mar giko higa. To bang' tero chiwo mar giko higa, to paro kaka onge nyathi to nyieke nigi nyithindo. Wachni nokele go chonge piny e nyim ruodh ruodhi. Mumba wacho sama nogo chonge piny, pi wang'e nego cha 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 cha, dhoge go pa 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 pa. Gima owacho to ok winjre, dhoge pa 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 pa. To gini nomako pach jatich Nyasaye mane jadolo ndalono iluongo ni Eli. Kik wi wil, Ana ne chi Elkana. Jadolo ne nyinge Eli. Eli ni e ndalo mane Nyasaye luongo Samuel, noluongo ka gin kod Eli. Samuel ne mtoto misa, ne nyathi kanisa, nobudho karu ka jatelo, ka jadolo emodake nikech ne en nyathi mochiw. Adwa ni ing'e ni Samuel manochiwni e jal mawuoyo kuom min-gi kane pok onywole, to min-gi osingore gi Nyasaye ni ka in imiya. Sama nosetere e hekalu ka min oselamo to nochuno mondo obed jatich Nyasaye. 15 wacho ni Nyasaye nowuoyo kod Musa. Mopenje ang'o miywago? Ang'o misiko iywak nena? Kare tim kama. Nitie ywak machopo e nyim Nyasaye tir machuo chunye ni kunglu pache ti koni ni bas koro adwa tiyoni. Ana noywak bang' kosegolo misango. Kik iwinj wach ni ataro. Ana ne gologa misango higa giko higa ka giko higa. Sama wan kane wachomo giko higa, ma e ndalo ma Ana nodhi otime misango Shilo. Ka nosetimo misango, to chomo hekalu tir. Kare misango mwamiyo Nyasaye, owinjo wami Nyasaye, to walamo wach moro ewi misango. Nikech Ana kosegolo misango ne, to dok e hekalu, to chako wuoyo gi Nyasaye. Kuom chandruok momiyo golo misango, kare misango ok gol agola gi joma winjo maber. To be onge ng'ama winjo maber. Ma kata idhi ndege, to ok inyal winjo maber, inyalo chieni e ndege no. Kata idag mana e gorofa, to jochiende nyalo luwi nyaka e gorofa. Koro misango itimo gi ng'ato to ng'ano tero wach ne Nyasaye ma wuon teko gi nyalo motimo ne misango. Ana notimo misango to dhi ir Nyasache. To sama ne pi wang'e go chwa, ng'ama lamo gi pi wang'e, ng'ano donjo e nyim Nyasaye. Nikech sama ilamo gi pi wang'i, to onge paro machielo modong' nikech sama pi wang'i chwer cha, in gi lit mar wuoyo gi Nyasaye. Ok iywag ni in gi mirima, to iywak ni wuoyo gi Nyasachi. To sama ng'ato lamo kotuo kaka tuoni, to pache tiyo. Owuoyo to nitie gima tiyo e pache. Koro ok ochom Nyasaye maler. Ma momiyo Muma wacho ni Musa noywak. Ma Nyasaye openje to ywak kamano nikech ang'o? Koro amiyi yo, anyisi kaka owinjo itim. Ka Ana noseywak, to ang' jadolo dhi ne onene. Ka dhoge diemore pi wang'e chwer to gik mowacho to ok winji. Kare ng'ato nyalo lamo Nyasaye ka pi wang'e chwer to ok owinj gima owacho. Chunye chandore kodwaro Jehova Rafa. Eka jadolo nokoro ne kosewachne weche man ni chuny jadolo to dwoke. Eka jadolo nokoro ne mondo odhi Nyasaye odhi timne dwaro mar chunye. In be isetimo misango ne Nyasaye ma Nyasachi? Be jadolo osekoro ni wach moro? Wan gi jodolo mang'eny ma kawuono ok kor wach, onge kata teko mar roho. Be jadolo osekoro ni wach moro? Nokorne eka odhi omako ich. Musa Nyasaye penjo ni mar ang'o iywakna? Wach ni jo-Israel odhi adhiya nyime, kaw ludhi irie e nam mondo nam opogre koni gi koni, eka jo-Israel ong'ade kawuotho e lowo motwo. Abiro jiwo chuny jo-Misri mondo oluw bang'u, nyinga noyud duong' kuom loyo Farao gi joge mag lweny gi geche kaachiel gi joidh farese. Ka ng'ato oseywak ne Nyasaye, to Nyasaye nyise gima owinjo otim. Nyasaye kone Musa, to ywakna malich kama nikech ang'o? Kaw luth. Ana koywak, to jadolo koro ne wach. Musa koywak, to Nyasaye nyise gima owinjo otim. Nikech e ndalo mane oywak ne en gi luth, ne ok ong'e ni ludhni nyalo konye e tich. Iseywak. Kawuono Nyasaye ora mondo akorni wach. Ni ok ichak iywag kendo. Nying Nyasaye dhi yudo duong' e ngimani. Kendo wach miseywake gi kinda, Nyasachwa dhi tieke sani. Nikech Muma wacho ni Nyasaye wacho ne Musa, ni Musa, rie luth e nam mondo pi opogre koni gi koni, mondo jo-Israel okal namno kaka lowo motwo. To Farao jo-Misri adhi miyo chunygi bedo matek mondo gilaw saidi. To bang' kasetieko Farao gogandane mag lweny gi joidh farese gi gik madongo dongo mag lweny, to abiro tiekogi. To bang' kasetieko Farao gi gigego, to nyinga biro yudo duong' e kind jo-Israel, eka gining'e ni an an Nyasaye. Tiende ni masira malawi, chandruok malawi, kuong' malawi, nitie moko ma Nyasaye dwa nolawi kabisa. Eka ichom Nyasaye tir gi wach. Kata wasiki dhini e juoga, Nyasaye dwa ni gidhini kabisa. Eka ichom Nyasaye gi wach. Iwinjo ka Nyasaye wuoyo gi Musa ni kata kamano, ria ria luth e nam mondo jo-Israel okal. To jo-Misri, Farao gi joge, abiro jiwo chunygi mondo gilaw zaidi. Tiende ni ne ok gilaw jo-Nyasaye ka ok Nyasaye momiyogi chik mondo gilawgi. Noonge gi authority. Tiende ni gima timi nitie ma Nyasaye dwa ni otimi mondo pachi ochiew. Mondo wang'i oyepi. Mondo imany Nyasaye maber. Nikech dine bed ni chandruok onge kuom Musa gi jo-Israel mane otelonegi, ok doywak ne Nyasaye. To noywak nikech chandruok orome. Dine bed ni Ana ne nyuole gwako, dine ok oywak ne Nyasaye. To noywak nikech ne onge gi nyathi. Awacho ni samoro pi wang'ino ema Nyasaye dwaro mondo ogoli e chandruogi. Kik wiyi wil ni kata ne giseng'ado nam makwar, ne ok omonogi wuotho e thim higa 40 odiechieng' gotieno. Yes, nam makwar Nyasaye ong'ado kodgi maber ndi. Kata kamano, e thim ka giseng'ado nam makwar, giwuotho higni 40. Ok gichopi. Tiende ni Nyasaye nyalo goli e lweny mokwongo ni. Mano ok nyis ni chandruogi orumo. Nitie moko mabiro e wuoth ka, e wuoth ka. Jehova osetimo hono, to e wuoth ka nitie moko mabiro. Apako duong' kod teko gi loch mar Nyasaye. Rie ludhi e nam Musa mondo pi opogre koni gi koni. To nyinga biro yudo duong' an Jehova Nyasaye. Mana kaseloyo Farao gogandane mag lweny gi gige wasom ni winji. Ruoth Nyasaye nopenjo Musa niya, mar ang'o iywakna? Wach ni jo-Israel odhi adhiya nyime. An bende koni iseywak gi lala, dhi adhiya, endelea tu. Kaw ludhi irie e nam mondo nam opogre koni gi koni. Sa oromo, kaw chandruok, bol ne Nyasaye. Bol wa ne Nyasaye chandruogi. Mondo kisebole, Nyasaye dhi deal kode. Nyasaye ma dhi tiyoni. Nyasaye dhi timo dwarone. Jehova dhi ywe pi wang'i. Kaw chandruogino mi Nyasaye. Mowacho, eka jo-Israel ong'ade kawuotho e lowo motwo. Abiro jiwo chuny jo-Misri mondo oluw bang'u. Nyinga noyud duong' kuom loyo Farao gi joge mag lweny, gi geche, kaachiel gi joidh farese. Muma wacho nokone Musa ni an kata asebaronu nam udhi. Tabiro chuno Farao gogandane mag lweny gi gechene gi joidh farese mondo oluw bang'u. An Nyasaye mabiro chunogi. Koro adwa ni ing'e ni ka nitie wach maluwo bang'i, Nyasaye dwaro mondo idonj e tut mar lamo. Nyasaye dwaro mondo idonj e tut mar manye. Nyasaye dwaro mondo imany kanisa mantiere kod adiera mar Nyasaye. Jumapil nyocha an kod welo mobiro lemo e kanisa wa. Wan e kanisa wa waneno ga welo bang'e. To giwachona ni nyocha gilemo e kanisa ma kama ma ok anyal luongo ka. Apenjogi ni uwacho adier ni ne gin ji ariyo to gikiare. To gibiro be mopogore opogore, moro odonjo to moro biro ira to machielo biro ira. Ni to wan ikonwaga kama kaka giwacho ne ok abi wacho nikech ibiro fwenyo kanisa mawacho. To wago mana yamo. Onge lokruok. To koro un mubiro kani ung'eyo ni Nyasacha ni nyalo nyalo. Ni an mabiro ni to kela gi ng'ama kama malemo ka moseneno ng'uono gi hono mar Nyasaye emokela. Jopolo many Nyasaye miluongo ni Nyasaye. Nyasaye mok oriw gi gimoro. Many Nyasaye ma Bwana peke yake. Nyasaye mok kony tich. Ok kony. Nyasachwa ok kony tich. Sama Ruoth Uza ne dwa nokonye tich, Uza ne manogole nyime oko. Nyasaye ma Nyasachwa ok riw. Ok tim kode misengini. En Nyasaye ma Nyasaye mok lam kilamo nyiseche. Nitiere nyiseche mok kony. Eka mine ka nokona wach kanisa gini makoni. Oh, otamogi. Winji. Gin jo kanisa kama telo no osemigi. Ting'eyo. Sama nyo gibiro. Kita kita lwedo kama. Jochiende nowuok ma mok to gin mon ma chwe sawa sawa. Man koseredhre piny kaka ywaya gole kuma odhiye onge nikech opek oloya, teko Nyasaye me iya to hewe. Oyawo jachien man kuome. To nagolo jochiende ma tekogi ng'eny mawacho gik magalagala ma moko guruma ka simba. Nanyisogi ok adich kodi mondo ibi ilem koda. Nikech an aonge go ala magoyo gi din. Gima ang'eyo ni Yesu en achiel nyoro, tinende kendo nyaka chieng'. To wachonegi, ka Nyasacha mochwadi piny ni otimo hono, to kabisa in ibi e kanisa, ibiro biro kendi nikech ineno ng'uono kod bat morie mar Nyasaye. Gima miyo akelo wachno, yes, walamo Nyasaye. Dine bedi ni lamo Nyasaye achiel kama, kama, achiel kende ma jachwech. Paulo gi Sila ok dotwe e jela, awachoni. Koro wiyi ochiem. Ywane eriol, ng'i Nyasaye milamo. Dine bedi ni Nyasaye ok achiel. Ni en en achiel kende kama. Jawar ne ok ogur, to nogur jawar mondo Nyasaye ma Nyasaye onenre kaka Nyasaye kichiere dier jomotho. Kendo kokelo warruok ne in kod an. Dine bedi ni Nyasaye chal. Kata Johana ok dong'ad ng'ute e jela. Ning'ado ng'ute mondo pogruok obed e kind Nyasaye ma original gi nyiseche. Dine bedi ni Nyasaye chal, Stefano ok dogo gi kite monegi. Ma sama chunye chot to wacho niya, aneno ranga polo koyaw ka Yesu obet e bat korachwich mar Jehova. Ang'o momiyo ne ichwade gi kite? To be noyalo mana Injili? Nikech Nyasaye ma walamo en en achiel to opogore gi nyiseche. Dine bedie ni Nyasaye chal, Petro ka Jona dine ok omako twe. To Petro nomaki ma teko Nyasaye odonjo e jela moyawo dhoudi adek. Ka askeche kia ni dhoudi yawore. Mogonyo nyororo motwego lwetene, mochako gonyo nyororo motwego tiendene, mokete mondo orwak lawe motweyo kando orwak wuoche. Ka dine bed ni Nyasaye chal, ok do Nyasachwa gonye e jela, ok dogonye. Bende dine bedi ni Nyasaye chal, ok dotweye. To nikech Nyasachwa en Nyasaye ma Bwana peke yake, en Nyasaye lilo. Miyo Nyasaye nowuoyo kod Musa. Kone Musa ni winjo, apako duong' mar Kristo Yesu. Kone ni winjo, we ywak. Kone jo-Israel odhi adhiya nyime. An ka mondo akoni, dhi mbele gi wach Nyasaye, tim dwach Nyasaye, kwaye gima nidwarono, kwaye sa oromo, koro kwaye. Luong Jehova Jabu Jaler. Luong Emanueli, Nyasaye madak gi ji, mondo otimni ono. Luonge ne Mesia, ma e sa minyalo luonge. Kone jo-Israel odhi adhiya nyime, kone gi gidhi nyime, an Nyasaye magola muri. To an Nyasaye biro miyo chuny Farao gogandane mag lweny gi joidh farese gi jokiang'o gi geche mag lweny biro lawi. Ing'e ni sama ilawi to chuno ni in be nyaka iring matek kimanyo Nyasaye. To kasetieko Farao kod ogandane mag lweny, to nyinga biro yudo duong'. Be idwaro kawuono mondo nying Nyasaye oyud duong'? Be idwaro kawuono mondo owuo Farao gogandane mag lweny e nyimi motiek malal te? Gibiro lal. Nikech Nyasaye ok en wuod dhano ma doriambi. Oikore tinende mondo otiek Farao mosesandi. Oikore kawuono mondo orad gi Farao ndi gi ndi. Oikore sani mondo omak Farao choke e lwete kama mowit kucho. Oikore sani mondo chuny chode mochierno livi konto glory. Nyasaye mondo otieke. Nyasache oikore sani mondo tuo masandi Nyasache mondo otieke. Owacho nabiro tieko Farao gogandane mag lweny gi joidh farese gi geche mag lweny. Be idwaro mondo Nyasaye otieki? To owacho ni Musa, kasetieko to nyinga biro yudo duong'. An be kayalo ka tagombo mondo nying Nyasacha oyud duong' e kona ka kona. E kona te nying Nyasacha mondo oyud duong'. Kasetieko Farao gogandane mag lweny gi joidh farese gi gechene, to nyinga biro yudo duong'. Awinjo chunya Jehova oseikore mondo nyinge oyud duong', nikech mano e dwaro mar Nyasaye. Nimar Muma wacho ni en Nyasaye, en Ruoth Jehova Nyasaye, to Nyasaye mar lwenje, mano e nyinge. Koro kama lweny omoke matek, Jehova biro kedo lweny. Ka lweny omoko amoka matek adier, to Nyasachwa biro kedo lweny. Nowacho nobiro kedo. En emochuno Farao mondo olawgi. To osetieko Farao. To nyinge biro yudo duong'. Be in gi dwaro midwa ni nying Nyasaye yud duong' e ngimani? Kata obed ukimi, nying Jehova biro yudo duong'. Obed kansa, nyinge biro yudo duong'. Obed Illuminati, nyinge biro yudo duong'. Obed chunje mag mowuok e piny ruodh mudho e bwo nam piny, nyinge biro yudo duong'. Obed lweny mikedo kisiri tikia, nyinge biro yudo duong'. Obed ng'ama dhi ni kajuoga, nyinge Nyasaye dwa yudo duong' sani, sani. Mondo nyinge oyud duong'. Dhi adhiya nyime, Nyasaye ni kodi. Kata Farao lawi, obiro miyo Farao chunye bed matek mondo omed lawi, to Nyasaye biro tieko lweny, obiro tieko Farao ma in idong' kimor, ma nyinge noyud duong' kuomi. Kuong' moluwo nyari katedo momiyo chodo chodo fuoni. Kawuono Nyasaye dhi tieke. Iwinjori osiepna. Chuny marach ma jachien otamre go ni ok inyuol, Ruoth dhi tieke. Chuny marach momiyo ok odak maber gi chuori ma chuori chodo excess, Nyasaye dhi tieke. Chuny marach mar tuoche ma jachien ogoyigo, Nyasaye dhi tieke. Lwenje ma jachien okelo, Nyasaye dhi tieke. Adwaro mondo walem. Nikech awinjo, awinjo ka Nyasaye nigi teko moro mang'eny. Nyasaye nigi teko mondo otiek lweny me nyimi. Lweny moyarore ka paw lwenyno. Lweny miidho ka gotno. Lweny miridore e korido machalo ng'adhi e hohono. Lweny machalo pi mamol madhi gi genge. Lweny no Nyasaye oikore mondo otieki en lweny mane? Kel ne Nyasaye. Walemo. Wamiyo nyingi duong' tinende. Jale lweny wiyo ka pi mowiyo ng'ato kata ka nyuka. Akete lweti sani kuom lweny ma wiyeno. Tam chunje mag lweny. Nyasaye in miwuoyo ni biro tieko kaeto nyingi yudo duong'. Sa oromo mondo itiek lweny te. Tho te, richo te, tuoche te, mifwadhi te, dhier te, dhaw te, ayany te, gimoro amora kod achaya ga jara. Tieki mondo nyingi yud duong'. Asemiyo nyingi duong' Ruoth nikech isewinja. Alami ka yie e remb Yesu Kristo to ma ja Nazareth. Haleluya. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa. Atedo Karachuonyo Kauma School Kandiege, West Karachuonyo. Mochomo godo uma. Wago tong' gi kochia. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ Church. To wan gi kanisa wa Kandiege, Rakwaro mano nie piny Karachuonyo, Simbi Nyaima, Kisumu, Nairobi, Mombasa gi kuonde mamoko ma pod Ruoth terowae. Kidhi Mombasa dhi St Patrick Mutongwe, kidhi Kisumu dhi Mambo Leo. Apako duong' kod teko mar Nyasaye. Kibiro Nairobi bi Njogo Road, Kaloleni, machiegni gi City Stadium. E hall mar jo City. Kidhi Kandiege, donj e landi japuonj Odiembo. Kidhi Rakwaro, donj wuoth lor ka chief, luw yo ka ng'ama dhi e skul mar Kogweno Primary. Kal Kogweno matin ibiro yudo kalabat moro kanyo. Bare kalabadno ka jaduong' kech otira, donj kanyo ibiro yudowa. Mambo Leo, donj kanyo ibiro yudowa. Apako duong' mar Nyasaye. Kawie namba na nikech ang'eyo ni in kod dwaro. Mano wach ma ok atamra ma kawacho nikech onge ng'ama onge dwaro. Mano wach ma aselero kata mokwongo. 0720 40 39 13. Nyasaye mahono ogwedhu ka waromo e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Shalom.